En kanyo sapar mamidhi abagero kanyo ni riyo makare ka utuluni makende marwa kikeno ni machigni mari yudo Wechemanyien magwa mag Podho Chieng kamura mura maintiere arwa kini machigni nyalo yudo wachiel kachiel kokalo mbui marwa mopogore kamutingo mano mar Facebook kalatvlive. Wechegi ikeloni kod an Brenda Agenyo. Jatend migawo mar teko migosi Opiyo Wandayi koro to yango ni piny owacho ok bi medo nengo mag teko stima kaka yande ne liekore e pacho kaeri kane oloso koro ka jofwambo weche odiochieng'ni ma kawuono. Migosi Opiyo Wandayi koro to yango ni piny owacho koro to wito oko paro makamano mabende ne ogol kora ka kambino mochung'ne keyo teko stima e pacho kaeri. Kambino ero mong'ere kaka KPLC mabende nogolo paro makamano dwe mar adek higani. Migosi Opiyo Wandayi koro to yango ni piny owacho koro to kawo okang' makamaeri mar neno ni ogi idho bech ngima ne oganda ma pacho kaeri. Now, the Ministry of Energy and Petroleum wishes to inform the public that following consultations within government and engagement with key stakeholders in the sector, the retail electricity tariff review application that was submitted on the 31st of March this year by KPLC on behalf of the sector has been withdrawn. Now, this decision reflects the need to buttress a sustainable energy sector while protecting households, businesses, and industries from possible cost escalation. It aims to support economic growth, safeguard livelihoods, and create jobs. The ministry wishes to clarify that under the Energy Act, both at Section 11, Section 165, Subsection 3, and Subsection 7, for your information, any review of electricity tariffs is subject to a clear legal and regulatory process. This includes, first and foremost, the submission of an application for the review to EPRA, technical evaluation, stakeholder consultations, and public participation before any tariff adjustment can be considered or approved. And now, following the withdrawal of the application, the current retail electricity tariffs shall remain in force and unchanged unless otherwise lawfully reviewed in accordance with the Energy Act and applicable procedures. The withdrawal of the application does not in any way affect the continued delivery of electricity services. Consumers and businesses, wherever they are, should continue to enjoy uninterrupted access to electricity under the current tariff structure. The ministry appreciates in a big way the views, feedback, and participation of consumers, industry players, and members of the public throughout this process. Now, Kenyans will continue to receive timely updates on any policy or regulatory developments affecting the energy sector generally. So that's the end. Mikai mokwongo e pacho kaeri Mama Rachel Ruto koro to yango ni piny owacho mar Kenya Kwanza oikore malich mokalo
mar neno ni gimedo chiwo sir ne wakeni e pacho kaeri nyaka mago mabende koro to wuok e pacho ka to tiyo e pinje maoko. Kane loso e kinde romo manokelo kanyakla wakeni mawuok e pinje maoko kata mawuok pacho ka to tiyo e pinje maoko, Mikai Recho Ruto koro to yango no biro tiyo kodaka oteku mare kaka Mikai mokwongo e pacho kaeri mar noni wakeni go oyudo sir mowinjore e yoregi kata ohelnigi magitimo e pinje go maoko. Seche nogo bende koro to puoyo gi malich mokalo kuom neno ni giparo chien kata obedo ni gidak e pinje go maoko. As women, we know that true empowerment is not about climbing alone. It is about reaching back and lifting others as we rise. Every young person deserves the opportunity to learn, to dream, to lead, and to become all that God created them to be. I therefore encourage us to think beyond remittances and charitable giving. Let us build partnerships, mentor the next generation, and make investments that create jobs, transfer skills, and transform lives for generations to come. The knowledge you have gained, the businesses you have built, and the experiences you have acquired abroad can become a bridge of opportunity for women here at home. Imagine the impact when a woman entrepreneur in Boston mentors a young businesswoman in Bungoma, when a professional in London shares skills with a graduate in Lodwar, or when an investor in Dubai supports a women's entrepreneur in Dandora. When women who have succeeded globally join hands with women creating change locally, distance becomes connection and success becomes shared. That is why this meeting matters, because it brings together women who have not only traveled the world, but who continue to carry Kenya forward. My 17-year journey of working with women across Kenya, I have seen firsthand the extraordinary potential that exists in every woman. History and faith remind us that some of the most transformative women have been those who stepped beyond the boundaries of their own communities and used their experiences to create impact elsewhere. Moko kuom jotelo manie duond buch siasa mar UDA to wuok e gwenge mag dho wadh nam chumbi koro to wuok oko mar nyiso chung margi kendo siro mano jagoro maduong' mar duond buch siasa mar UDA migosi Hassan Omar wi wechego eko ma yanene jatelono owacho mane wi dhod Kikuyu. Kane giloso jotelogo koro to yango ni wechego mane jatelono owacho ne ok gin mago maricho kaka jotelo moko osebedo kawacho e pacho kaeri. Seche nogo bende koro to gikwayo ker ma pacho kaeri Laktar William Ruto mondo mi oyie ochung' motegno koraka jatelono mondo mi kik thiche oko e apis. Kama giduto timore bang' ka moko kuom jotelo mabende ne duond buch siasa mar UDA to wuok e gwenge eko mag Mount Kenya yande osegolo ng'ur margi ka gidwaro mondo mi koro to thich jatelono oko kaka jagoro maduong' mar duond buch siasa mar UDA. Na naona alichukuliwa kinyume cha matarajio ya yale ambayo aliyosema, na kama chama tawala nafikiri kilitoa apology yake na akasema kwamba lengo halikuwa kuleta uhasama katika nchi hii ama kutengamana. Kwa hivyo lichukuliwe hivyo, ni kipindi cha siasa, isijekawa basi kila kitu chochote kile ambacho kila kiongozi anachosema kichukuliwe kuwa siasa. Hassan Omar Hassan amekuwa mtetezi wa haki za binadamu kwa miaka mingi. Amekuwa ni kiongozi wa kuigwa, na sisi kama vijana wa Pwani amekuwa kama role model wetu. Hakuna vile mwanadamu ni mkamilifu. Anaweza kuwa alisema, lakini pia mtu akisema huwa anasamehewa, kwa sababu sisi tunamjua Hassan kama mtu mchapakazi. Rowere pacho kaeri mayande ne oyudo kony kowuok kuom piny owacho mano e yor omenda kokalo kuom chenrono mong'ere kaka Nyota Fund koro to dhi yudo kony makamano e tielo mar ariyo. Magi gin wechego eko mabende koro to noyangi koda ka Mikai Suzana Mangeni mabende koro to en jagoro maduong' e tend migawono ero mochung'ne saga kaachiel koda ka ohelni matindo. Mikai Suzana koro to yango ni gidhi neno ni gitiyo koda ka gidhi neno ni giluwore koda ka lai kendo chenrono eko obedo makare ka bende
koro to gibiro rango kito heli mabende rowerego eko osebedo katimo kapok omigi omenda makamano. I talked about 99% of those who received the grants had already started doing something, but we are still following up on them. However, like we announced during the first disbursement, the second disbursement you have to earn it. I mean, if you have not, the 1% that probably have not taken off, if by the time when we'll be disbursing there will not be any demonstrated efforts from them to take off their business, then of course they will not earn the second disbursement. So it's something that you earn from what you're doing, because we are not just also throwing around the money, we're also giving to people who are already doing business. Jaod bura manoth Mugirango mano migosi Stephen Mogaka koro to kwedo moko kuom jotelo e pacho kaeri mabende koro to kwedo paro mar chika mar omenda ma igani mar 2026. Jatelo no koro to golo kwayo makre ne jotelo makamago mondo miyo were koro ka weche go eko mag siasa manono kendo gineni giketo tenge weche go eko mag siasa kata gipogo weche go mag siasa koro ka paro makamano. Seche nogo bende koro to wacho ni paro mar chik makamano koro to en mano mabende koro to ibiro chopi e od bura mamalo koro ka komiti mar od bura mabende chungne rango weche go eko mag omenda gino mabende koro to wacho ni biro miyo jotelo go eko thuolo makare mar golo pachgi ka otenore koro ka paro makamano. Viongozi wanadai ni viongozi wanafanya siasa juu ya finance bill. Hakuna finance bill imeletwa bunge, maoni ya wananchi inaendelea kuchukuliwa, na siku ya Alhamisi mimi nataka kuwa challenge wale mnasema finance bill itakayoletwa bunge ni mbaya, kuja CDF office West Mugirango constituency tarehe 4 mwezi wa 6 ulete maoni yako huko, utuambie ni gani tutoe, ni gani tuwache. Hiyo ndio siasa ya maendeleo. Gavana ma Trans Nzoia County Migosi George natembea koro togolo kwayo makrene pinyo wacho mapacho kae rito yenya kwalo komten migawno mar somo mondo mi yoti me lokruok moko kuonde go eko kata ute nindo mabende koro to jopuonjre tiyo godo e skunde wa mopogoro pogore kane oloso jatelo no koro to wacho ne jatend piny Kenya Laktar William Ruto mondo mi koro to yowere koda ka chenroge mag gero udi go eko manengo gini piny kendo omenda makamano koro to otigodo enoni ogero godo kar nindo kata ute nindo ne jopuonjre e skunde mopogoro pogore pacho kae. Jatelo no bende kane loso to yango ni kaluore kora kama sira mar mach manyando timore e skund nyirino ma utumishi oningo koro to pinyo wacho ne oketo ongala manyime ratiro ka chiel kora ka neno ni weche go magarita kwe obedo makare e skunde duto mapacho ka. Secondary education is not a devolved function. A disaster waiting to happen. Alafu utaona ikifanyika a disaster waiting to happen. Alafu utaona ikifanyika wanakimbia wanakuja pale wanakuja kuongea maneno mingi na watoto wa watu wamekufa. Oh condolences, oh sijui respect, oh sijui what. To a parent that's nonsense. Kama mtoto wake anaenda kwenda kwa shule kusoma na ameuawa kwa moto, amechomeka na moto to the point kwamba hata hawezi julikana kama ni mtoto wako, lazima afanye DNA. Upeleke mtoto kwa shule aende kupatihia. Vile wanapiga siasa wakitanga huku. Let them come and have a look at our schools here when watoto wetu wanakaa. Hata kwa darasa watoto wavae viatu, wote wakifika kwa darasa wanatoa viatu, maana lazima wakanyake juu ya desk ndio kwa desk yako huko nyuma. Here, up. So what happened kule utumishi huko is just a symptom of a larger malaise ile ambayo the government must address. Wanaendelea wanakuambilia functions. Hata hii ameshule wangetuachia hii tu. Hata security wangeniachia mimi nikuwe mkubwa yao jamaa. Ingekuwa sawa sawa. Hata tukaongea mambo ya NPR sasa. But mnataka kila kitu na mfanye vizuri. Tukisema tuachie, mnatuachia na mtupatie pesa. Hadi mambo ya mabarabara yote hii. Walisukuma mabarabara yote kuja kwa magavana, alafu pesa ikaenda kwa Kenha, ikaenda kwa Kura, ikaenda kwa Kera. No money. Unapewa jukumu na hakuna fedha. So please let us have a relook at our secondary schools are being governed.
Mago mane waikoni gi sechegi kirika kalo kanya par koda uchiel mano to sa par mamidambo tudiko kendo kangoro mokanyo sa achiel marotieno sa adek marotieno yudo wechegi kachiel koda mamoko mathoth mano kokalo wang' jowi mari mar Kala TV mano kelo ni wechegi enan Brenda Agenyo.